Obila County ma Homa Bay ne oreso achich moro ma itudo kod bembo mano mane jopiny dwa nego. Bang' yudo rando kanyo ka obambo nyathi manyako ma jahiga 7 e ode mantiere kar dak ma Shauriako e boma ma Homa Bay odhiambo manyoro. Achich no ma en rawera ma jahigni 18 lipot mar Obila yango ni ne olidho kendo nodhi kanyo e dala gi nyathino manyako ma okawe nyaka e ode kama ne ochako bambe kapok ne jopiny ogoye gono mano ka orocho ratiro mar nyathi manyakono. Kaluwore kod komanda mar Obila County ma Homa Bay Hassan Barua owacho kanyo ni achijno ne okawo nyathino ka min margi ne odhi manyo thieth. Jopiny mane nigi mirima ne opore kuome gi gocho kapok Obila ne oluong ma oringo ma odhi kanyo rese kane jopiny osenye marach mokalo. This young man went to the home of a mother who is admitted at Homa Bay Hospital. He abducted this young lady and took her to his residence near Shauri area. He defied her, and members of the public got information yesterday, and they moved to the house where they rescued this minor. This young man was subjected to mob injustice and sustained some injuries. He was taken to Homa Bay Hospital where he was admitted. The case file is ready. After his discharge from the hospital,